Judith Omondi, Ramogi TV. Wadongane weche mag skul ni kinde ma piny owacho pod medo fuaro ndach jopuonjre maromo 3,000 mapok odonje klas 9, nok mar omenda kod onge mar nyalo mar jonyuol ilero ni e chandruok maduong' momiyo pok jopuonjre odonje skunde. Judith Omondi miyo ler mathoth ahinya to wi jopuonjre man kod ng'ol mopogore opogore makoro bende pok odonje skul. En jumbe ariyo nyaka ne jopuonjre mag klas 9 chak donjo e skundegi, ka piny owacho to koro pod ni kod ting' mar manyo jopuonjre maromo 3,000 ma pod olewe miere kaka yo mar chopo lek mar 100% transition. Jonyuol e kuonde dak mathoth bende koro paro chando e kinde ma gilewo kod nyithindo e dhot nikech dhier mokwako mieregi. E kaunti ma Kisii, waromo kod Catherine Kwamboka, japuonjre man kod ng'ol. Catherine ne onyuol kod ng'ol machal kod ma osekete e thuolo ma ok onyal wuotho kata mako gimoro. Ne yudo maksi 210 e penj mar klas 8 ma bende ne otiyo mana gi dhoge ndiko penjgo. Gino ma osebedo kotimo yare ne odonji e sikul. Japuonjre ni ma inja higa 16 ne oluongi e skund jogo man kod ng'ol mathika e kaunti ma Kiambu ka koro kata mana fea onge go. Kwa shule nilikuwa naandika na mdomo, hivyo tu ndio naandika na mdomo. Sasa hali inakuwa ngumu, wazazi hawana pesa, saa zingine hata hatukulipa pesa zenye shule yenye nimetoka, hawana hata kitu. Inakuwa sasa kazi ngumu. Kumagidaki onge od bura mayemi ogikony. Hata huu mbu wetu Kibagendi Chavedi wenye wako hapa na basi sisi tuko hapa tukumpaka watu cha sauti cha nodi. Tukienda hapa tunapiwa mpira. Sasa hakuna usaidizi tunasaidiwa kweli hivi. Ninaomba tu kwa sababu mambo ambayo yako hapa kwa hii nyumba yangu ni mingi, lakini kuomba kwangu ninaomba hii mtoto kwa sababu nia yake anataka awe charge kutoka akiwa mdogo, alikuwa ananiambia hivyo. Odong ni ogoro kod geno ni chieng' moro no chop lekne mar donjo e skul. Lakini inaniuma sana juu sahi watu wengine wanasoma, hata pia kuandika itaenda kukua ngumu juu wamefika mbali. Violet Munyangi mabende ne oyudo maksi 342 pod ni pacho. Janyuol ne mane oyudo masira marapaya ok nyal chopo dwache. Kuna mtu wewe kupata hata 10,000, hata kuchanga, hata kitabu pekee, hata viatu 2,000. Ndio serikali mtu kama sisi tukicha kwa ofisi zao, watuangalie, watupatie nafasi ya kwanza, watusikize, ndio tuone watoto wetu nao wasome. Mimi ni mtoto ambaye kwa miongoni mwa wale wajenda shuleni. Nilikuwa na namba 6 na wengine wote wameenda shuleni. Sasa sijui tafanyaje. Kaunti ma Kisii manyo jopuonjre maromo 609 mapok odonje e klas 9. Mopping out is on with the number that is left out, and through the Ngao, with the Ngao as a multi-agency approach, we are so uncertain that this number will be gotten. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi